Jatend migao mar arita Kithure Kindiki wacho ni kata obedo ni chik mar piny Kenya oyie kod timo ng'anyo, piny owacho ok bi yie mondo mi ratich ng'ata ng'ata okethi. Koloso gi jofwambo, Kindiki nosiemo joma geno dhi e ng'anyo ma ochan kiny tich ariyo e bombe mopogore opogore ni obila ok bi buono kodgi kapo ni gikalo kiew e sama gintiere ng'anyo ma kamago. Jatend migao no bende nosiemo jong'anyo kik gitem donje apise mag piny owacho ma orit kod chik kaka od bura. They must not interfere with road, rail, sea or air transport. In the past, we have seen grave breaches to peace. We have seen people pretending to be protesters, damaging road infrastructure and other amenities built by the taxes and the sweat of the people of Kenya. I dare you to try that. Your right and my right end at the point where the right of the next person starts. Vyombo vya usalama vya taifa la Kenya vitawalinda sehemu maalum ambazo zimelindwa kisheria kwa sababu ya usalama wa taifa, na maafisa wetu wa polisi watawaelekeza ni wapi na wapi hawawezi kufikia, lakini lazima wakome hiyo shughuli ifikapo saa 12:30 jioni ama jua linapotua.